Nairobi. Erokamano ahinya Anthony Achayo. Pod wantiere weche mag ikruok ne Pasaka kama oganda jokopere konde duto mapacho ka kod jotelo mopogore oriwore gi jokristo mamoko e piny mangima mar dhialo nyasi mar Pasaka motisi kaka ni yor msalaba. Ma iparo godo san mane jawar Yesu Kristo kaloe motelo ne tho mare kendo chier mare. Millicent Adhiambo miyowa ler mathoth. E kaunti ma Kisumu, nyasi mar Pasaka ne ochakore gi wuoth sa ang'wen mar onyango ka jokristo owuok e alwora ma Kachok ka giluoro bomano nyaka e kanisa jokopere ma St. Joseph Milimani kaka yor paro wuoth mane jawar Yesu nowuotho koting'o msalape ka isande mondo owar joricho. Odiechieng' ma kawuono thor wach maduong' en kawasomo subject cha Mtakatifu kendo waluwo yor msalaba en ng'uono e family, ng'uono e gweng', ng'uono e piny mangima. E seche ogogogo, jokanyo mag bus park ma Kisumu to bende yuago ni e kinde nyasi mar Pasaka ma igani ohala oduononegi ka koro gimedo mana jiwore mondo gilure kod chike mag rito apaya. Kalore gi wuoth tich mwatiyo ni gi nyasi ni jowuoth onge malong'o. Wan gi challenge mang'eny nikech jowuoth tin, mane problem waneno maduong'. Pasaka masani waneno ka onge gima osetimore marach, geche mang'eny gi waneno mabiro gin geche moa Nairobi ka kelo jowuoth e bus park waka wan sawa, onge nauli moro momedi fare ma ng'ato biro wacho na omed bus fare bus park koro kanyal dhi wuoth. Wayo boda wetena kata ka gin e ndara to gibed active nikech apani wasetiyo maber gi sirikal gi traffic ne giseketo passenger ni boda ting'o dhano ariyo, onge ting'o dhano mokalo ariyo, en ariyo mokeo yudi gadek to mano makosa. E kaunti ma Migori, nyasi mar Pasaka ne odhial kod chiwo chiemo maromo kilograms 50,000 ne jogo mang'aw e kaunti no. Katend kaunti no mane ochung' ne chenro mar chwalo kony mag chiemo go moting'o ochele, sukari, mok ngano, motedo e kind mamoko oyango ni giyiero kanisni 29 mabiro chung' e chenro mag pogo chiemo makamago. Dr. Chila Yako to gi county government ma Migori oriwore mondo odiechieng' ma kawuono ni e sawo mar Pasaka mondo mi ochiwe kony ne jogo mantiere e Migori ka ma ok nyal kata mane dwar kony mar chiemo. Koro odiechieng' ma kawuono ni governor chiwo chiemo mathoth midhi pogi through kanisni at least parishes 22 e county ka mag Catholic, churches 7 madongo mag Lejo to gi kanisni mamoko madhi chalo kaka kunde michoke gigi aeti ikeyo gi kendo e kanisni mamoko ne jogewa manyalo bedo ni nyalo dwaro kony aina no mar chiemo. E kaunti ma Mombasa, nyasi mar yango yor msalaba kata Pasaka mane otele kod Archbishop Martin Kivuva kendo mane oyuore gi oganda makwar mag jokopere ochakore kowuok Holy Ghost Cathedral nyaka Mama Ngina Drive e bomano. Kako machielo e boma ma Vatican e piny jorochere, Pope Francis ne odhialo nyasi mar Pasaka kata yor msalaba kokalo kuom limo jogo manie ute twech makono. Millicent Adhiambo, Ramogi TV.